ni neno kaka non no sani chikno kata that canon gidhi timre nadi giketo kando gimomiyo gikete kando en kama Cleophas okay fairness muwe ka en ka Victor yudo 50,000 tana yudo 100,000 ntia tamalo mokiti kenene ka Victor chulo 30% ewi 50,000 necha abenda chulo 30% ewi 100,000 nacha pesa go okrom 30% mara 50,000 en pesa di 100,000 if I'm not wrong 30% mara 100,000 en pesa di 100,000 tenane ayudo pesa mamalo donge tabedo taxed fairly tenane atamalo cha o spread kuwuok kuom pesa Victor cha to biro ira in as much as adhi chulo pesa man malo lakini fairness nitie ni 30% to korakoni be 30% ta chulo mamalo kalore gi nyalo mara but fairness din nitie kolore ga tamalo monego be natimo nade monego be nachulo obe fairness nitie kalore ga tamalo monego be notimre nade ochulo sane nyineno ka koro gidhi gipoge giwacho ni nitie joma dhi chulo 30% ka yudo below 500,000 salary basic salary ti chulo 30% to giwacho ni kochopo 500,000 and above idhi chulo 35%. Where is the canon of equity? Mano koro onge. Mano is unfair. Tienda ni ya ocha kudugu washuni wangiyare kaka economy chal. Who are the contributors in the economy? Some more way about investors. Who are these probable investors? Kata jok manyalo invest. Ibrodo nemage top rank managers or mid-level managers. Ntie investors already. Mondeka, wawachi nondeka. I koro an manager. An mibrodo kan maybe at that salary of 500,000. Manager ni kende kore probable kata ngat manyalo invest next after the employer. To samakoro ayudo pesa tidwa kawe e atamalo mamalo. Tienda ni kata mana growth, internal growth mar economy ok dhi beti nikech kise tax ahinya to an manager. Tienda ni ane man gi uwezo mar invest kendo kata yaw kambi machielo machal gi mar ng'ama ondika mondo abeda dhi andike joma chielo. To kise nyosa kise wacho nani an koro okonego be na chule at 30%, onego be na chule at 35%. Tienda ni okidwa ni economy o grow. Abende onge gima dhi bet go makano. And when you are taxed unego be nitie bende ability moro miweni also mar saving, investing and consumption. Unego be ni same taxa iwena